Nases goeko wacho ni gisebedo kata onge ogirimiti kana onge ogirimiti mane gichweko gi onge okang' moro amora ma osekaw kod sirikand kaunti makono ginendo mag yango ni osebedo ka kelo ng'ikruok mokalo ne chenro goeko mag tayo tijegi. Kane loso kod jofwambo jagoro manindo mar riwruok Nasesa banendo mano ma Homa Bay koro ni to yango ni negiketo kokgi ogirimiti manyaka gi thuolo ni sirikand kaunti ma Homa Bay okosemiyo luor kata dichiel. Giyango ni moko kuom gigo ma winjore kete tim en mano mar chwalogi e ngas mopogore opogore mago mag tije bedo gi osara kaachiel koda keto lwasi makare mar tijegi. Wacho gi dwol achiel ni kochakore tarik 30 dwe mar adek higa 2026 wuok tich mabiro, Nases te matiyo kata mondiki gi sirikal kaunti ma Homa Bay dhi chako ng'anyo margi ayanga kaluwore ni sirikal kaunti ma Homa Bay otamore chopo e chik kata odagi chopo e winjruok mane wabedo kodgi kata mwasebedo kwabedo kodgi e kinde mokadho. There have been nurses who've not been promoted for over 10 years. Some nurses are even retiring on the same job group, not benefiting from what they are supposed to be benefiting from. So we are requesting the employer to promote all nurses who are due. They know the numbers of the nurses who are due because we've been engaging them of the same and telling them the number of nurses to be promoted. Kumachielo en ni piem mar tuke mag nyithindo goeko ma odak koda kit ng'olo ma opogore opogore koro ne ochakore ayanga e kaunti niendi kama bende ne ochakore e kaunti nindo mano ma